chopo rata malo achiel. Achaka ne kodi Churchill, kotenre kod mbii mag duond buche. Ng'eni duond buche bende dhi nyime gi kisera mar ombulu, mano mar medo jokanyo magi. Ingene gina results no kayiego, gimomiyo kayie kode ni onge kaka inyalo wacho ni sirikal Kenya Kwanza ok ti maber to duond buche to ti makare. Duond buche tiyiego. Malo bedo ni nitie perception mosa ma inform wach no nikech koro ji neno ni ma party mar president do koro kama party mar president ji dwa donje party ni nikech ji neno ni president nyalo timo ang'o, nitie kaka onyalo find way ne through 2027 kendo koro gidwa bedo boot power. Mano is the assumption, lakini king'iyo popularity mar party onge gima pok aneno ka UDA odhi e ground mi wacho ni koro ji biro nikech gin excited ne party. Dong penjo pod kelo ni mar mondo mi wach ni entiere gi mbii kata mana ka duond bura mar UDA entiere gi mbii. Penjo mane mano penjigi. Duond bura mar UDA osetimo ang'o koso nikech koro jatend piny Kenya jal ma bende noyier gi duond bura no. Ing'eni dipo ni ne gipenjo ni kidwa chung, maybe ne gipenjo kata ni karpo ni dwa chung, tiji pa ni nyalo chung gi party man. Ing'eni thoth ji king'iyo kaka party, king'iyo nitie jok ma kata nitiere zones mag opposition ma nikech telo, nikech ber mar telo ginyalo dwaro ni gibed associated gang'o, gibed associated gi party. Lakini mano from an aspirant perspective, opportunism no. Lakini king'iyo jopiny, ing'eni mbii mar party ng'iyo gi excitement mar jopiny ni ma party wa wadwa ni mondo wabed e party ni. Onge rally mosatim mar UDA mineno ka ji bang' yiero mineno ka ji odhi opong' magibiro kachacha nikech wabiro ma party wa. Mano isaneno gi ODM kosatim, ineno jatend ODM osabedo ka ringo. Ji biro ko ringo mar kisera mar ombulu. Dong ni kisera mar mano party registration bende dhi mbele. To dong mano ng'isi nango, mano ng'isi ni ji biro kanyo nikech gidwa register, mang'isi ni giero party no. Lakini pok waneno gima kamano kotimore gi UDA. Gima wasaneno public en president kotimore nade, president kodhi obedo gi public meeting. Ting'eni ji ka dhi e public meeting mar president, ji dhi nikech en presidential function. Ji ok dhi nikech en a party ang'o. Lakini recho to nene nade nikech kata mana kiwacho ni UDA bende telo wang'e na nego bende gibedo gi yiero dwe mar 12 makama ma bende nochoro kata mana nyime. Lakini mbii mag